Ma Siaya ka josiasa magawo kom gavana ma Siaya dhi nyime gi pangore. Moko kuom josiasa mageto komno masani omaki gi gavana James Orengo gin jaod bura ma Ugenya David Ochieng, jalup gavana William Oduol kod jaod bura machon mar Rarieda Nicholas Gumbo e kind ji mamoko. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wach siasa ma Siaya. Kochakore got Odiedo nyaka Ndori, Akala nyaka Barding, Jera Inn nyaka Kowak, boche mag siasa osechako kunore e kor polo e kaunti ma Siaya higa achiel kod dweche 8 motelo ne yiero maduong' mabiro. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng, jaod bura machon mar Rarieda Nicholas Gumbo kod jalup gavana ma Siaya William Oduol gin moko kuom josiasa magawo kom gavana James Orengo e yiero maduong' mabiro. Okil Kamalo Kawilis Otieno yango ni tho mar ogai machon mar ODM Raila Odinga dhi kelo lokruok maduong' e yiero mar gavana ma Siaya. Gima ne timore ni chien kocha, nitie kaka nopog gini. En silent agreement moro mane obedo go. Area mar Bondo kocha ne golo president, mane en baba. Kasto koro area mar Luo Siaya koni ne golo governor. Koro nyaka absence mare ni dhi impact, dhi kelo pogruok e siasa kaka dhi go mbele kocha. Nikech kane pod ni jomoko wacho ni jo Bondo kocha golo governor, golo president, sani onge ng'ama dhi chung' kawuok president korka Bondo kocha. Koro samoro joka mawuok side ma Bondo nyalo wacho ni ah, wan be wateme go wamany governor. To jo Ugenya bende nyalo wacho ni ah, ne en koro ndalowa to en logo diriyo. Jolego nologo diriyo, wan be walog diriyo, eka wawene kendo dhoot moro kawe. Okil Kamalo Kawilis Otieno ogolo siem ne jogo maparo ni golo Orengo kom dhi bedo tich mayot kaluwore kod lony mare mar adhai e siasa ma pacho kae kod kido mare mar siasa. Orengo en jasiasa mosebet e siasa higni mang'eny. To brand mar Orengo ji ong'e gima Orengo kedo nega, gima ochung'ne. Mano e teko ma en go maduong' ahinya. Then kendo en incumbent, en ema en e apis. To gik ma Orengo wachoga, en owuoyo kaka duond jopiny. Ok en wendo ne kuom ji. En ng'ama ji oseng'eyo, kendo ji oseng'eyo ni higni mosebedo e piny kaendi, mosegabedo e telo, gik mokedo negi. In Orengo ninya pimo maybe mana gi Raila. Yiero maduong' mabiro nyalo dhi bedo lweny mar jo Ugenya bang' jaod bura ma Ugenya David Ochieng bende wuok oko kendo wacho ni ogawo kom gavana ma Siaya. Awacho ni tekone maduong' ahinya en David jatich. En ng'ama komanyo gimoro to owuok ne owuok aggressively. To gik madhi hinye ahinya en ni number one kane irango ndalo moko chien kocha mane lang moko odhi ka Ruto. En ni David nowacho ni en ok en ga Jaluo. Ne en Mluya. Kane en e bura moro marach Western. Koro samoro odhi chako kipenje to koro mane wacho no ok in ogandawa ni to iduogo nade koni dak ichung' Busia. Kopogore gi David Ochieng, Nicholas Odero Gumbo kod William Oduol bende olap dhogi ndong' ne kom Orengo. Nitie gima iluongo ni voter fatigue ema dhi hinye maduong'. Nikech osechung' governor from 2017 orem. Ochung' 2022 orem. Kirango bedo ni isechung' mang'eny ni to ok iyude no. Ing'e ni kila campaign ibiro gi formula mopogore. Ma sama ibiro gi campaign machielo ni ka iloko formula mane itiyogo last time cha, to nitie jomoko bende mang'iyo ni ah, wang'ni ok obi kaka nobiro mokadho cha. Kata kamano, jayal buche maduong' ewi bura ma kamano dhi bedo jodak ma Siaya e kinde ma gidhi bedo kod wach mogik ewi kido mar jatelo ma gidwaro. Sana sana gima wasebedo ka waonge godo for a very long time en investors. Wadwaro ni jotelo mabro chung' 2027 mabro chung' kata obed mana gavana manitie ka odwa duogo to nyaka onyiswa maler e yo malong'o gima obro timo ne japiny mondo investors obi Siaya. Waneno ka investors ng'enyne ok gibi Siaya to kata mobiro giwuok ka nitie ng'ama ogoyogi kata nitie siasa moro mogoyogi. Wadwaro jatelono manyalo loso planning mar Siaya kaka kidhi Siaya town kacha en congested, opong' to Siaya duong'. Loch nanga ne en mondo town omed landre. Kidhi kaka kiwuok oko mar Siaya, ber man minyalo neno Siaya. Otende onge, gik manyiso ni en Siaya town onge, Siaya orumo aruma i Siaya, chuny Siaya kanyo. Tande ma wan go kata obed dispensary, kata obed health center, kata obed mana referral hospital, onego bed ni Japiny access e maber kendo yudo chieth maber kendo yath bende nitie. Chris Owino, Ramogi TV. Anyuola, jofwambo, jotend siasa kod osiepe ne oyuoro kar romgi e gweng' ma Awasi e kaunti ma Kisumu mar chiwo luor margi mogik ne mosenindo jalendo Festus Amimo. Amimo ne opar kaka jago mane oketo familia mare nyime, ranyisi ne oganda mathoth kendo jago mane oketo maino e dongruok mar paw fwambo kod keyo pachoka.